Wycliffe Nyafuanga karwaki etwak in kaka jalonye weche mag telo limbe makamae jo Kenya onego bed ni ng'iye e yo machalo nade inyanya kutudore kod weche go mag telo makare kod tudruok ma seche moko piny Kenya dwa keto kod pinyno mar China. Kamano kendo Joyce, China osabedo piny ma kisungu luongo ni very strategic e piny mar Kenya ka. Kaluwore gi weche mag ohala, kata luwore gi weche mag uchumi ma marwa, kata gi weche mag dongruok kaka maendeleo. China wang'eyo, joma nosomo history nong'eyo kane waziri kata na minister machon manochung' machon ndalo Kibaki iluongo ni Franklin Bet. Ndalo moko nowacho media ni ne gidhi China 1 week to ne giyudo pesa manogergo Thika Road. To ne gisebedo kaka gidwaro pesa ne gima kisungu luongo ni Bretton Woods Institution machalo IMF gi World Bank manokawo gigi mang'eny. Koro from Kenya koro Kenya obedo very close to China ahinya nikech China osekelo weche mag dongruok Kenya ka ma kaluwore gi weche mag chiwo hola kata loan to development. Wang'eyo weche machalo roads, Thika Road wang'eyo. To gi gima chalo standard gauge railways mang'e ang' mawach mbele. Koro a idara mar development between Kenya and China, why expect China? In fact, kaka wachako wacho ni paro ma koro America osebedo kisungu luongo ni protectionist policies. Koro chuno Kenya na nyaka par pache. To China osadongore man osechopo stage moro samina no wuoyini ma either in on the side of China kata in the side mar America United States. Koro ker ma Kenya ka men William Samoei Ruto dhi China at a moment kata sa ma nitiere weche mang'eny matimore yore mag dongruok kata yore mag kelo gerruok e dala mopogore opogore ang'e wach machalo agriculture kata weche mag technology kata wach moro amora kata weche mag biashara. Koro Kenya kaka ja Kenya wageno ni dhi kerwa China dhi konyo e yore mag ohala gi yore mag dongruok nikech China is the biggest trading partner, one of the biggest masade nitie. Gimora amora goods mora amora sade me interact kamora amora kata wuok mana America to because which gero kata manufacturing cost cheap China you know most of the product wuok China omiyo dhi China and very strategic to nikech kokwa chako to hak no wachi China wan gi loan mar China to loan mar China wachore ni nasano ka waziri Mbadi wachore no ket loan gi machiegni ahinya machulo gi seche moko bedo mapek ne piny mar Kenya wewa gi pesa matin mar dongruok. Koro geno wa ni kaka jo Kenya sani wayuak ni seche moko oshuru ket malo maybe the ker nikech asaneno gine weche mang'eny ang' mawach manufacturing trade ke ang'owa nitiere kanyo maybe the ker wa China nyalo kelo nafu matin e yore kata mag chulo loan mondo mi wabed gi pesa mang'eny manyalo dhi yore mag dongruok. Koro mage madhi surplus e japi ko gergo school o gergo kar thieth o gergo kuonde mag yore o mi loans o chiw in the economy mondo mi uchumi mar Kenya to manade o expand en a very complex enterprise yani en gima odondore ahinya nikech kiketo pesa economy to idara mara mara to manade dongruok bedo lakini weche mag ohala to koro China osedenyono Kenya ka kabisa nikech gimoro amora mitiyo kata good moro amora mitiyo go thoth ne wuok China. Koro nego beni ker ma Kenya ka wa expect no bed gi ker ma China to gibed piny to giwach ni ere kaka kora timo ohala balance of trade kendo wabro go mbaka no mbele ka yudo ka China iwacho ni container ne biro kopong to doka ni nono container ne ka mwandu wa China mikelo Kenya ka to yudo kopong container ma 24 kiang'o feet whatever opong to mwandu manyalo wuogo Kenya ka madang wachet China onge wan gi gwende machalo avocado wan gi gik machalo coffee wan gi weche mopogore ma wageno mano pacha ageno ne ka kero bedo China to dhi bedo gi president piny mo bedo gi miluongo ni frank discussion ni my status marwa my balance of trade my gima wang'iewo from China vis-a-vis gima ung'iewo from China ere kaka dong close this deficit mondo mi China ogerre to piny ma Kenya ko ogerre. Koro mane weche ming'iyo in bilateral engagement neno ko ondiki gi statement mowuok from jagol weche e kulum kaka ni nitiere yore mag manufacturing nitiere agriculture nitiere climate change nitiere gik miluongo ni technology nitiere gik machalo ohala mar trade and investment. Koro wadwa ni wang'e ni idara moro amora each and specific sector ere gima Kenya nyalo limore gi China mondo dongruok obed gima kisungu luongo ni muchuo but mana kaka kacholo osemufuona matin
So mora ma piny romo, piny mora bedo gi miluongo ni strategic interest mare. Ere benefit madang ayude, vis-a-vis benefit madang ayude. Koro mane medwaro piny motegno to Kenya ok en piny mayote East Africa ka. Inene kaka kisungu luongo ni anchor nation. En piny mineno ni beto tegno kanye Horn of Africa ka. Koro wageno ni kedwa Dr. William Ruto dhi tiyo go opportunity ma en gono mondo dongruok bed ne Kenya as much as bed